Koro jopiny e kaunti ma Kisumu medo chwalo ywak margi ewi medruok rochruok mar arita kwe e gwenge makono, ka koro gibuono mar kawo chik e lwetgi giwegi mar mako jonjore giwegi, ka gikoni obila ok osebedo ka timo tijno kaka owinjore. Ma ne timore kinde mane omaki achich achiel mitudo kod kuo mar agoko mosebedo ka timore e bomano. Millicent Adhiambo miyowa ler mar wachni. Ma biro bang' jodak ma Ubunga dwaro mondo obila owenegi achich moyang nyinge kaka Michael Onyango Ochieng kata gi nyingo Ledhi mar jonyo manyondhi kawuono mondo gikaw chik e lwetgi kapok ne ogeng'ne e tesendo obila ma Ubunga. Madhi nyime sani en gima ok wanyal kondon ata inch nikech nyithindo magowa ka maketho arita mar kwe gin nyithindo mantiere ka. Namba 2, nyithindo ma wantiere godo ka gin ma polis ong'eyo to giweyo giwuotho giketonwa kafyu oket mok konywa. Nitie joma tiyo kawainde, nitie jok maloko ohala mawuok tich saa 4, kafyu oket saa 3. Kowuok tich timake ni oyude kafyu, jakuo to we wuotho nikech kochopo saa 1 nyoro jatich nabi okaka ogolembe makineno tinyalo wuoro. Kidonjo Russia to nyithiwa gi wuonewa obar wigi go panga, ogolembgi gi nyundo, ogolembgi gi chuma, en gima lit miwuoro. Nyithindo gi giriwore machielo, ibro nwang'o no kende gia Obunga, gia Manyata, gia Nyalenda, gia Bandani, giriwore ka ging'eng mamoro ni apano osewacho list joma gin go. Wakwayo kuom ng'wono ma Nyasaye ni kuchako yudo moro ka polis pok odonje, ka urchiki lwetu kada wabro yienu ka urchiki lwetu. Gikwayo mondo sirikal oneni achije ma indhiyo duto omikum makare kolure kod chik ma ok ni bang' tero gi e tesendo obila to ichaki wegi thuolo gidok chando ji e gweng'. Walando hali hatari, wadhi kawo sirikal e lwetu, wadhi kawo chik e lwetwa to gima ber. Polise wa mantiere Obunga kama wetewa gi nyiminewa, tiuru tiju, weuru wuotho ka kong'o gi guogi gi bunde nudhi choko pesa, to watigo wakadimbo kwenye liweyo. Na watu ukiwaona unawapata na gari mzuri, mtu anatembea na gari, mtu anajivaa mzuri, haendi kazi. Hao watu wanapiga watu wapo hata na chuma. Wanashikwa, wanarudi. Wanashikwa, wanarudi. Sasa tunataka kufanya kazi ni mchezo ya paka na panya ama tunataka kusaidiana namna gani? Jodak e boma ma Kisumu osebedo kodak kod luoro kaluore kod ojende ma monjo ji kendo hinyogi ka gitiyo kod chumbe magigoyo godo ji. Komachielo, doho maseyo golo chik mondo med din ne achich Charles Otieno Odhiambo ma itudo gi nek Willis Ayieko kuom ndalo 30 kinde ma obila dhi nyime gi timo nonro ewi burano. Odhiambo mane en jariemb apiko ne obila ondhiyo e boma ma Kisumu ka ichich ni ene mane oting'o achich maduong' odiochieng' mane onega Ayieko. Jomin buchego kotelnegi kod Evans Soita nokwayo doho mondo med geng'o ne achijno mondo mi obila kod jotim nonro thuolo makare mar medo timo nonro ewi nek makamano, wach mane jang'ad buche Wamabani ne oyiego. Ma en achich mar 5 ma osemaki kitudo gi nek mar Willis Ayieko ka ibiro dhi nyime gi geng'o ne tesendo obila mar Railway e boma ma Kisumu. Jang'ad buche Margaret Wamabani bende ochiko mondo timne achijno pim mar obwongo kod nonro matut ewi apiko mare kaachiel gi simbe mar ong'we yamo. Odhiambo koro riwore gi achije mamoko 2, Victor Uma kod nyadendi machielo manoyudi e od kode samoro e kar dak Masagam e sub-county Magem. Mosenindo Ayieko ne riko lal tarik 18 dwe mokalo kano duogo yud mana ringre kojwang' e thiedhna moro e tong' kaunti ma Siaya kod Vihiga ndalo 5 bang'e. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.